kwa mapema. Kwa mbele ni Gavana Wavinya Ndeti ochako yanga chenro mar pogo chiemo ne sikunde mag ECDE mag piny owacho mantiere kaunti wa Machakos kaka yor jiwo chenro mag somo e kaunti no. Ma en okang' mar ariyo mar chenro no, ka koro biro mana jumbe ariyo kende bang' gavana no chako chenro mar chiwo chak ne jopuonjre. Wavinya osingo dhi mbele gi chenro no ma owacho ni biro jiwo chiwo mise motegno e chenro mag somo e gwengego. Pok mar chiemo go moting'o oganda gi mchele biro luwore gi kwa nyithindo mantiere skul ka skul. Osewa moko kuom josiasa ma osebedo ka kwedo kenge mag dongruok ma otemo timo e kaunti no kod jogo ma osechako donjore e kampen ma oiu. This massive food disbursement exercise to our ECD centers is happening throughout the 9 sub-counties. The portion disbursed to each region was informed by the enrollment rates in each ward. Education is for improving the lives of others and for leaving your community and the world better than the way you found it. Like the Deputy Speaker has said, those who are asking who is supplying what and when and at what cost, that is the work of MCAs during their oversight at their assembly. And I can tell you for sure today the conversation has changed. We've had many other conversations. You see, like when we started your dams, the conversation was who did this. For the county Masiaka Mariruok Marcia Strategic Assembly, SSA